E kaunti ma Migori en ni jadak manyatike koro ne okawo thuolo margi giwegi manindo mano mar solo omenda mar neno ni ginyalo gero skunde moko machal margi rach mokalo ahinya e kar chung'o bunendo mano manyatike kaka ilerona koda jafwambo marwa e kaunti ma konindo mano Collins ma yangonwa kaka jopiny makono ne okawo chenro ma kata okang' ma kamaendi. Kata obed ni piny owacho setimo duto te manyalore ahinya to mar bero weche mag somo. Kata kamano thoth sikunde mago ma e kaunti ni eki ma Migori moko pod ni koda ka chiedhe nade maka kod kacha mano kama oting'o nok mag jopuonj, nok mag ute somo kaachiel kod kuondego mag timo somo mago maching. E skul primar ma Otati ni koda ka chiedhe nade mar bedo koda ka utego mag somo maricho maliche mokalo. Wach ma kamano chuno jogweng' kendo koro ne garambe mar loso utego mag somo mondo nyithindgi odhi nyime koda ka somo ma onge ng'ikruok moro amora. Mondo wager skul ni en skund piny owacho. To nekech en skul mar piny owacho to gima wasaneno ka piny owacho timonwa e skul karka onge nyithindo wan go to tin jotelo mane wayiero bende mosabire skundni mokawo chandruok mar skundni onge. Waremo gik mang'eny e skul ka kendo nyithindwa kawuono ok nyal somo maber. Mae muthor mano miyo waloso chokro mar arambe ni mondo wager skul wayud kuma nyithindo gi nyalo bede maber, kuma nyithindo gi nyalo some maber. Tinie ywak maliche mokalo ni wechego mag somo koro mbemore piny kaluwore koda ka nok mag jopuonj gino ma bende koro thiro wechego mag somo ahinya te sikul nogo ma Otati. Gikwayo piny owacho mondo koro tomakre koda ka tend kaunti olosnegi kuondego mag somo mano manyalo konyogi. Skundni jopuonje tine, wan gi nyithindo to sirikal omiyowa jopuonje matin. To ok gibi, jotendwa gi ok bi machopirwa mondo gine chandruok man ka. Koro mago achiel kuom gik mano miyo wawacho ni ber mondo wager skundwa ni. Kwasagedo to wamany ka nitie yo mwanyalo yudogo jopuonj. Kendo akwayo sirikal konyalo winjowa opare skundewa mamalo ka ok ne Otati kende. Sani tawuoyo Otati kar ka nekeche machunge. Skundewa gi onge jopuonj. Skundewa gi onge gik mang'eny. Wan gi nyithindo waonge kata gi lab ka. Wan gi nyithindo waonge kata equipments mag skul dwaro mondo skul odhi mbele. Wasetemo kwamanyo gi ir sirikal ok chopirwa e yo mayot. Omiyo ne wakwayo ni wawuo gi jok ma well wishers mondo choknwa gimoro wachakgo. Kisungu nyalo luongo ni ane brainchild mare. Waparo kaka jogweng' mondo wane yo madang' sikundwa ni konyrego. Nikech jogo mosebiro ka tiyo, moko osetiyonwa maber, moko bende osetiyonwa yuotha. Koro nwaneno ni mondo wachok nyithindo mosesomo ka e sikundni. Sikundni wan matek jodalawa. Nyo wabedo piny kuneno skulno kaka ochalo apani wuotho e iye sama ne welo wuotho. Uneno mukruok mar klese, uneno kuonde ma nyithindwa some. Arambe ne ok oluongi mar tugo, to noluonge mondo nyithindo makiny masomo iye kagi obed gi kar somo maler. Achielo mine bende koro towuok tumosuo koda ka paya maricho maliche mokalo. Gino ma bende giseyo jaod bura makon Migosi Tom Odege ma bende osebedo kodino ite maliche mokalo kapok oloso wang' apaya ma ochomo Otati Primary. Moro manyalo dhi maber ka samoro in kata gi business ni moro minyalo timo mondo miyud godo kata yo minyalo konyo kata mana skul to wang'ayo rach. Business ok nyal dhi maber e kor gweng'. Koro nwakwayo sirikal government ni ka giyie to gikonywa. Onge kata en government no kadang' owuog nobiro e Otati ka to ni oluwo yorni. Onge kaka onyalo donjo Otati, onge kaka inyalo wuotho kidonjo i bugo kokiwuok gi gimoro machielo mondo mi idhi konyrigo. Nyithindwa nyalo bedo matuo e kor gweng'. To kaka inyalo wuok ilaw kod osiptal onge nikech apiko ok nyal ringo, gari ok nyal ringo. Ng'ato kata dhako ng'ama miyadu nyalo nyuol. Dhako nitie man gi ich kendo adieri samoro kata remo rumone. Samoro tilaw kod operation. Dhako ni thon ma kor wang'ayo nikech ndara onge. Wakwayo government ni ka giyie to gikonywa. Ging'inwa skundewa, kuonde ma chandruok nitie, kendo bende ging'inwa yor ndara. Gor Collins, Kala TV, Kaunti ma Migori.